stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power tank. Feel and chill with Power tank. Egweng mawete ariyo yudore ka gin gi ywaruok mapek e kindgi. Chwanya. Achwanyi kure, asetimina. Chwanya ipenja gimiyo. Nyimine ariyo temo bedo gi winjruok maber e kindgi. Baba, an gi gik mang'eny mathago wi. Miya mana discipline mana matin, apata chiel kende. Timbe ma ok kare chako nyisore, to mae miyo winjruok manie kindgi ok bed maber. Setimo na malit yawa, atim nang'o? Ago uwi, jogweng'o biro winje gima timore ka. Be gibiro loso kwe kindgi, koso winjruok manie kind joot biro kethore chuth. Otek koda, asenyisi ni ok oyot. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni nyakon mago jwan kamoro mono ma interior wake chenro mara migago kabro kelo ni weche matimre pacho kae koda ka matimre pewe maga tuke to mokwongo mage weche momiyo pek tarika 12 dwe mara abichiga mara 2024. Ni vizuri watoto kwenda shule, lakini ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba barabara ile watoto wanapitia iko sawa kwanza kabla sisi kuruhusu watoto wetu kwenda shule. Kama kuna challenge yoyote, tafadhali tugoje kwanza mpaka hali ya hewa iwe sawa vizuri. Janyuolo jiwo mondo oteri nyithindgi achiel kachiel nyaka sikul ma okoro gi kendgi e kinde ma iya usikunde kiny. Tumepata ya kwamba karibu 60,000 acres imechukuliwa na machi ya mafuno ya mimea kadhaa. Kwa jumla piny owacho oyango ni maromo acres 60,000 mag puothe oula oketho e pacho mangima. We are also adopting what we are calling green justice sentencing. Instead of sentencing people to go to prison and lounge in the prison, we are sentencing them to community service where they can do tree planting. Okai mar doho matakome okoni gin gi chenro mabiro neno ni joma oketho chik omi kuma mar pidho yien koda beto apise sirikal kor gwenge kaka yor rito alwora. Machiegni nyakora mago jong nyalo tudri koda en namba mar 3 kata Twitter maro kata X mar @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Jotelo mawuok maro kaka okone jonyuola mawuok e alwora go mondo bed motang' kod nyithindegi e kinde masikunde iyawo. Jotelo go okone jopuonjre nyaka rangi malong'o ka giyawo sikul e kinde ma sirikal pod chiwo siem mag oula. Ka giloso Kilingot e gweng' ma Hussein kotenegi kod jatend kweth mathuth e od bura mar Senate Aaron Cheriot kanyakla kod jaod bura ma Keses Julius Ruto
okone jonyuol kod jok matiyo kod apaya mondo otang' mar geng'o masiche. Ile ningependa kuomba wazazi ni kwamba wakati tunapeleka watoto wetu shule, tuwe tumeangalia vizuri kwanza na tuwe na hakika. Ni vizuri watoto kwenda shule, lakini ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba barabara ile watoto wanapitia iko sawa kwanza kabla sisi kuruhusu watoto wetu kwenda shule. Kama kuna challenge yoyote, tafadhali tugoje kwanza mpaka hali ya hewa iwe sawa vizuri ili watoto wetu waweze kwenda shule. Pelekeni watoto shule mukikuwa uangalivu kwa barabara, kwa maji na kwa pale popote ambaye mnapita. Tunataka kuwasi mlinde watoto wetu. Kama ni kupeleka shule, muwapeleka asubuhi na mapema, by saa 8 shule watoto wamefika, walimu mpokee watoto mapema, na iwapo kutakuwa na changa yote ambayo itafanya mtoto ajelewe, huyo mtoto asiende shule on Monday, aende on Tuesday. Jagoro mungirore migao mar pur Paul Rono yango ni koth mapek ma osebedo ka chwe pacho kae osekelo kethruok mar cham manie puothe maromo eka 60,000 pacho ka mangima ka familia moheo 10,000 bende odong' ka kwano lal. Rono ne wuoyo e kinde manochiwo koth avocado maromo 5,000 ne jopur gweng' ma Chepsir e kar chung' od bura ma Kipkelion East kama ne osire gi jaod bura ma Kipkelion East Joseph Chirorot. Owacho ni kata manaduolo mochung'ne kothe pacho ka bende noyudo midhiero mar koth mapek no bang' oula ketho eka 2,000 mag kothe kaunti ma Baringo. Lero ni piny owacho ni kod chenro mar kawo nonro mag jopur kendo chiwo negi kony mar chako pur kendo ka bende ibiro chiw negi kothe kod mbolea. Wote wenye wameumia tumekutana na hawa tuone vile tutasaidiana, na kama serikali kuu, wizara wa kilimo, tungependa kushikana na wakulima na Wakenya kwa jumla ili tuhakikisha kwamba hao wakulima wenye wamepata hii shida wamesaidiwa kupata mbegu, kupata mbolea, na saa zingine kusaidia kutoa maji kwa shamba. Na hiyo ni kazi yetu. So tumepata ya kwamba karibu 60,000 acres imechukuliwa na maji ya mafuno ya mimea kadhaa. Kwa jumla wiki iliyopita Kenya Seed walipoteza shamba kubwa ya mbegu zao huko Baringo, karibu 2,000 zilipotea. Na unachua maneno ya seed, maneno ya mbegu ni ya maana sana. So vile tunaketi na hawa Kenya Seed tuone vile tutaweza kuendelea mbele ili mbegu ipatikane tukiendelea mbele, hasa kwa mwaka inayokuja. Hii eneo letu la Ubungo wa Kipkelion East hatukuathirika sana, lakini tukiyapata kuangalia kuna wale ambao wamekuwa affected na tutazidi kuwasaidia. Kuna jamii karibu familia 3 niliambiwa watolewe pale, na walienda wako upande wa Kamachungwa dispensary, wameenda kukaa hapo kwa sababu hiyo landslide ilikuwa inaenda kuaffect. Kawadhi nyimeri ni jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ochiwo ler ni jo Kenya mane oyudo masira mane okele gi oula e kinde mane koth mapek chwe pacho kae biro michudo kuom lala mane giyudo. Nyoro ma bende en jakom mar komiti mar budget e od bura mamalo ne wuoyo kinde mane oyoro rambe mar choko omenda ne girube mag mine e gwenge ma Kerio Delta e kar chung' od bura ma Turkana Central. Gikwayo jotelo mondo onya kwe manyalo riwo oganda kanyachiel. Wale wote wa Kenya wameathirika na mafuriko, kama budget committee ya bunge tukiongozwa na rais wetu kama president, tumeweka pesa ya kutosha katika emergency. Wakenya wapewe chakula wenye wameathirika, Wakenya wapewe non-food items wenye wameathirika. Tumesema kama vijana wa hapa Turkana Central na pia Loima, this time round hatutachanganywa akili. Tutasimama imara kwa ajenda ya kuungana na serikali na kupeleka watu wetu mali tutapata maendeleo. Shida ambaye tunapata kama viongozi ama nyinyi kama viongozi ni wakati mnafanya amani ambaye haiwezi kudumu. Tungekuomba governor mshikane kama governors wa sehemu hii
muleta amani ambaye itadumu katika sehemu hii. Kalore kod dwaro mar sirikal bero lwasi e yor pith mag yiende bad migao mar doho kotenegi kod ogai margi Martha Koome okoni chenro mar manyo ratiro ne oganda koro biro nywando chiwo kum ne joketho madhi dwaro ni gibedie lai mar tieko kum margi e konyo e pidho yien e gwengegi. Kaloso e kaunti ma Laikipia, ogai mar doho Martha Koome okoni doho mar alwora biro telo e chenro mar pith mag yiende kendo dhi golo agete magin go mar pidho yiende. Koome olero mae kinde mane oriwore kod doho ma Nanyuki e pith mag yiende. Following the directive by the government that every month, every ministry should plant trees, judiciary will come up with our own program ran by our Environment and Land Court, directing us how we should be doing it. But we have been very deliberate and very intentional about planting trees, greening the judiciary. We call it greening the judiciary, where we have also adopted other methods of saving the environment, like solar, using solar power instead of using electricity, because that way we save on the money we pay electricity to do other things. We are also adopting what we are calling green justice sentencing. Instead of sentencing people to go to prison and lounge in the prison, we are sentencing them to community service, where they can do tree planting and where they can do cleaning the hospitals, cleaning the markets, painting the public offices. We are also partnering with the county governance so that they can supervise those who have been committed to community service. Jatend kanisa e kaunti ma Migori okwayo josiasa e kaunti ma Migori mondo owere kod siasa mar koko kendo giketo maino margi e dongruok ka giloso e kinde lama mar rapar jawer Robert Florence. Kanisa mar International Gospel Ministry ne owacho ni siasa mar koko ma osenenore e kaunti ma Migori thiro dongruok. Jadolo mar kanisa mar Side by Side Joel Monde onyiso josiasa mondo owere kod siasa ma omondo ka olero ni nyocha eka oganda owuok e yiero ma ok owinjo josiasa med chwako siasa e kinde ma owinjo gi chwal dongruok ne jopiny. Mane osir kod Bishop Walter Ogwada mar kanisa no mar International Gospel Ministry mane owacho ni siasa ma omondo dhi thiro dongruok ma Migori. Ogwada ne owacho ni kaka jokanisa gichano luongo jotend siasa mondo gikel kwe e kindgi. Kaka jodolo kwa nyali mondo ji ochak siasa sani. Siasa nyoe kwa ae. Kendo ka koko nitiere kendo campaign dhi mbele, tamo watimo kata mana tijewa mag dongruok kaka jokanisa. Ka ng'ato nyo oseyier mbunge, uti tich mbunge nyaka 2027. Ka ng'ato nyo yier idara manyo yieri ne mamondo itiye, ok inyal chako pingo ng'ato ka time mare pok ogik. Sama time mare ogike kwa biro wacho ni nyo wayieri higa bich ok itimo mage. Bishops, we are going to call upon those leaders to come so that we reconcile them. If there is forgiveness, then they will do that forgiveness in advance. Amen. We want them to forgive one another. In areas where they have loggerheads, we want them to come together. The development will come when we are working in unity. Without unity, then is fight, division all over. Johala e boma Lamu kali achiedh nade kalure gi lala mar sitima ma osebedo katimore kinde ka kinde alwora mar Nam Chumbi kuom dweche 9 ma osekadho. Lal mar sitima no itudo gi kethruok mar mwandu ma osebedo ka itimo gi kweth mar njore mar Al-Shabaab ma osebedo ka timo monj e gwengego kinde ka kinde. Gino ma oseduoko piny ochumi mar gwengego kendo ketho ohala e gwenge ma thothne ilimo gi jolimbe ma ya e pinje ma oko. Jodak makono koro dwaro mondo kambi mar keyo teko sitima Kenya Power ochul gi kuom lala mar omenda maromo milionde buora.
umeme, na umeme ukikuja unakuja vibaya, unakuja kwa muda, mara huko mara hakuna. Ni mwezi wa 9 kuelekea wa 10, na shida hii tumekuwa nayo na tumelalamika mara kadhaa, na serikali haijaweza kutufanyia chochote. Mimi nasema ni sabotage, kwa sababu Lamu yaja kupanuka, kwa hivyo tunaona kila kugandamizwa. La kusikitisha zaidi ni kwamba wale wenye kufinywa hawajasikia utungu kiasi hicho. Sisi leo tunakusema kwamba tulioko hapa tunahisia na tumeonewa na tumechoka kuvumilia. Zitu ziliharibika, mafriza, kila kitu tumeharibikiwa. Mimi mwenyewe nimepata pia hasara, ni mtu wa biashara, manyama nimeatupa. Kila kitu nimehasirika. Ndio kuna mgonjwa na kao yema adundo kapo kwa yeyo wasome otu mauro kai Ramogitivian milka aneno chendro malera hinya haimaber na nyithindo te ma ya sikunde odicheng making. Greetings to my dad Mark Wanga Kanyedala Mara Alunga. Bende happy Mother's Day nemine duto kamara magin tires no kachaka janmo wacho ni somo biro bedo maromre adiera mano kolore kod yepo mag sikunde ma sirikal no wacho ni bro team mopogore somo biro bedo ka ni kod ng'ikruok matin ka kata kamano sirikal obedo kod rikni mar yawo sikunde nikech oula pod neko e kor gwenge ma opogore. Ramogi TV ler ma jarawila pidho yien wacho ni pidho yien ber to seche mane Raila daro ji mau ang'o mane okethore. Ramogi TV notis nyakwar Kanga ka antiere Busia aluwo chenro mar migago maler kendo chopona e yorno makare. Tebu Kenato Wudombo wacho ni oneno Ramogi TV e yorno makare, wacho ni mosiawa kech dwa nego jopiny kalore kod oula ma oketho puothe ma thoth pacho kae, kakoro dwarore ni mondo mi ong'i chenro ma inyalo keti mar geng'o kech ma nyalo monjo pacho kae. Nyakona mga jwang wadhi e yweyo ka wadugo to pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Sana. Bado kuna zawadi nyingine, sio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Thing of beauty is so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Naona kwa TV. Watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii.
Nikasema ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download, sijui nini, na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania ama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia, nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Na sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mogejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Machiegni kendo, gavana ma Nairobi, Johnson Sakaja, oseyudore kama poth viseyo mar tiyo marach kod omenda mag jopiny kaachiel gi rem chopo singo mane omiyo jodak ma Nairobi kata MCAs mag counties ma Nairobi mowuok e riwruok mar Kenya Kwanza. Bende osebedo ka seyo Sakaja e dweche 2 mokalo. Korka kore Sakaja wacho ni midhiero mage ikelo kod okang' mare mar tiyo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino manyonwa liet mar siasa ma City Hall. Kata odoko ni liet mar boma maduong' ma Nairobi, thoth ne yudore e kind degrees 17 nyaka 26, City Hall osebedo ka ochwakore mohewo degrees 40 nyaka ne Arthur Johnson Sakaja donje e apisi higa achiel kod dweche 9 mokalo. Chia, sunga kod nyadhi mane Johnson Sakaja odonjogo e apisi osebedo ka dok piny kaka ndalo medo kalo. E dweche 3 mokalo, Sakaja oseyudore kama diny e weche mag tiyo marach kod omenda mag jopiny kowuok kuom jotelo mag kaunti ma Nairobi. E giko dwe mar 4 higani, Sakaja ne omako dhoji mathoth bang' wacho ni midhiero mage mag siasa e kaunti ma Nairobi en kaluwore kod okang' mare mar tiyo kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Adiera mar wachni ni kanye, to ka en adier, en ng'ano ma ok mor kod osiepe kind Sakaja kod Raila Odinga. Wach magolo ma Sakaja ni corrupt en rieko magoli office. Gimido golo office en dhao margi mar UDA. Ang'o miyo Sakaja in kedonjo office to ni chako tiyo gi jo Azimio. Mikao kombe mag ministries imiyo jo Azimio. Ikao kombe mag chief officers PS imiyo Azimio. Tidano gole e komno. Mondo mi jalupne okaw. Keje moko bentie maparo ni nyaka ne los Kenya pok bedo governor in Nairobi ni. Anyalo wacho ni tend Kenya Kwanza mosego Sakaja onge. But Sakaja en mana osepenje mana questions. Hard questions maseche moko okodwa nodwoke. En ratich Sakaja mati musiep kaka ja Kenya who is an adult of sound mind. Mati musiep kod ja Kenya mora mora jatelo mora mora. En gi ratiro matimo osiep gi migosi Raila Odinga nikech aparo ni bi osiep gi ok ochakore sani, but gima nyaka ong'e ni sirkal en mare, oyiere gi jo Nairobi mondo mi o deliver services ne jo Nairobi according to the constitution. MCA Makari Obangi North Joel Munuve, achiel kuom jotelo ma osebedo ka kidho tend Sakaja, nyiero wach makamano kendo kwero Sakaja mondo we pondo e tok Raila Odinga. Baba does not stand for corruption. Baba
ose fight corruption e country ni kabisa. Baba odwa devolution owak maber nikech en baba mar devolution. Kendo onyalo ketho devolution adier. To kamano jo ma dwa ketho nying baba onge kanyo. Koro en kantie mibadhi mogro kae modwa chame. Endo ong'eyo kuma notere pesa no. Koro oher gi baba wa en otho mare. Mabiro e kinde ma weche moko bende osebedo ka fuong'ore ni ogai mar ODM Raila Odinga ne oluongo romo kod jotelo duto mag ODM e kaunti ma Nairobi e dwe mokalo kendo nyisogi mondo giti kod Johnson Sakaja. Dibed ni Sakaja wacho adiera e wi tiyo kod Raila Odinga kose. Jakom nyicha onge nchen Dubai. Koduogo to nyodich kodhi konjo piny ma Embakasi South area mar kwa Ruben. Romo miwacho no en miriambo pok waromo gi jakom. MCA Malindi Ward Ochieng Jera lieko ni lweny magoyo Sakaja e City Hall en amen mar siasa e kind jalub jatend piny Rigathi Gachagua kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Sakaja ka ni yiere no wuok e tok Mudavadi. Mudavadi amnoso kende Nairobi kae. To Deputy President oparo ni ng'ama nyalo chung' kode mbele kae en Mudavadi. Koro samoro pache ng'ise ni Sakaja wero thum mar Mudavadi. Pengine bwana ni ok serve interest mar chama. Nikech again ko yieri gi chama nyaka follow instructions na itigi interest gi manifesto be mar chama. Koro ka Gachagua ong'iyo gi lens mar bwana ni ok use manifesto marwa. Ok ti ne jopiny kaka nowacho, kaka nowachano, kaka chama. Then again and right. Nikech manifesto mare and what they talked about inikia anakia. Koro anakia lens ma bwana Gachagua deputy president wa Kenya ni notiyogo. Kweth masiro lwedo Sakaja wacho ni MCS kod jotelo ma Nairobi masiko seyo tend Sakaja gin jotelo man kod agenda magi mag siasa ma ok konyo jodak ma Nairobi. Asefwenyo ni kom governor ni kikawe Nairobi kae to tiyo gi nebicho kiyot. Nikech jomoko nitie man gi interest mang'eny magombo no bir governor omiye tich moro ti to koko miye to governor rach. Jomoko nitie maparo ni pesa mon tima governor nyalo chiwo ni jika chamo koko miyi to governor rach. Chris hiyo kaka Joel Munuve an poka tieko tich mar ward na mar Kariobangi. Tengeo giwacho niya, a good leader will not think of the next election. A good leader will think of leaving a good legacy. To leaving a good legacy nyaka iti maber. Iti ni jopiny. Kuro an sani aonge interest mar koma mora mora. An sani atiyo e koma mar ward na MCA. Kata king'iza wach mar MP mano aonge kanyo. Kata kamano nitiere yiero kind jotelo ma Nairobi ni tend Sakaja ok osechopo singo mage mane osingo ne jopiny. E komachielo moko kuom jotelo neno ni Sakaja pon gi thuolo mar higni 3 mar chopo singo mage mane omiyo jodak ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuma alipoda no. Eweche mag tuke kalidho ni alidha nyakura mga juang. Eni club mare Chelsea kata the Blues wuok chien kendo diemo Nottingham Forest gonde 3-2 tuke mag adhula lig maduong' piny mar Ingresa. Loch mar Chelsea keto gi thuolo mar 7 e chung mar klepe gi points maromre gi club mar Newcastle. Bende kikwiwil ni gentiere e mbele club mar Manchester United marakore gi club mar Arsenal
midhiambo makawuono kochopo saa 12:30 ne johera mag Arsenal akwayonu hawi maber, ne jo Manchester unyalo kwanyo hapo